Aparo ni gima jatend piny nobiro moyudo ne wang'e ni en jalup mar ker. To sama ng'ato obetie kom, ting'e ni yot mondo iwach ni ng'ane ok tim maber. To sani aparo ni kwaneno kaka timre, to wanyalo wacho ni kare ker machon cha be nobet mana e agulu maliet. Agulu no nyaka bed ni liet, koro ker ni kochopo to koparo gik manopango nodwa timo, to yudo ka koro paro lal. Paro lal ma gik mane nogo koko ni ker moro cha timo marach, ema en be koro timo. To nikech anyalo paro, nowacho nyaka ni mogo kochopo ni to nengo dhi dok chien. Nengo pok odok chien. To weche mag mafuta bende nowacho. Koro inyalo neno, wawach ni en gimoro mwanyawacho ni koro reality. Koro chopo obo neno kaka en. To samoro wanyalo gone koko, waluonge ni Zakayo tax collector. To an be koketa kanyo kata jawinjo be ka nodhi obet kanyo, tiyudo ka gimoro minyalo timo mopogore bende nyalo bet matek. Koro aparo ni anyalo mana wacho ni kaka wan jo jopiny, waket mana e pachwa ni sani to piny tek, to ok otek e Kenya ka kende, otek nyaka e pinje maoko. Koro onego wakas mana pachwa, to sirkal be kik hinywa ahinya, lakini onego wane ni otek to gik moko nyaka dhi mbele, to koro onge kumoro ma be ginyalo dhi. To Pod kata mana jopiny ka ema giluorore. To kata mana ka nagidonjo e telo, dong bende niwinjo ka mano jatend piny gi jalupne negiwacho ni negiyudo a dilapidated economy, ochumi narach, gope nitiere mang'eny, koro gitemo mana dino fuoge. Akia dini neno nade? Ing'e jasiasa to nyaka wach, nyaka yud gima obiro wacho. Nikech ne giwacho ni wadonjo ni to